amor gi Evelyn kendo nitie gik momulo ma winjo ka jalony bomulo ma is very true. Nyathi nyalo bedo ne adier ogombo mana kaka jalony owacho no odwa riembo trailer. To kochopo kayaro ni kara trailer ni ibro lworo mabor sana kitambi wuok Mombasa mi dhi Congo. Nikech seche moko nyithindo be discuss ga to neno ka seche moko pathway mano luwoni odo ka gigi tek ma seche moko kata mana roommate mare kata classmate mare oneno en ofil ni odhi maber nikech kalure seche moko nokawo mabet okotegna ahinya. Koro aparo ni mano is challenge, mano challenge monego bed ni wane kaka jalony onego bed ni ginyiso sirikal ka onego bed ni gino timre to gi adier gima wacho mare jonyuol bende onego oneno gima notimore nwa. Koro onego bed ni gin bende ma challenge margi monego bed ni gine from there giloso koa kanyo. To mogik Joyce, mana gima Evelyn owacho ni adier kaka wan jonyuol wabed machiegni gi japuonj. Ki isetero nyathi kucha, make sure ni ikawo namba japuonj minyalo consulte kama nyathi ok dhiye maber to onyisi ni nyathini no to nanene kama. Koro kata in wuon onyalo nyisi ni nyathini ne okawo pathway ni to baba nani hata mama nani ok ane ka nyathini dhi timo maber kapo ni nitiere window moro monyalo lok ma an gadier ni ginyalo timo mana e iye kanyo. Apane onyalo timo en mana ni koro ok ang'eyo nikech sama nyewo admit nyithindo indiko ipenjo nyathi to ndiko subject adek go mobro ga timo. Koro akia kosedonjo system modhi kata kodhi en mana mar school kose en mar government mar ginene mar education koro kanye moko ang'eyo. But kapo nitiere gimoro bilano, nitiere gimoro minyalo yudo ni orientation, yani nyathi sama pod odhi kacha to kaka itime e university cha ma nyathi ko ito wanya ka ni to no ka onyalo chenjo o faculty modwa dhiye. Koro aparo ni mano ka nyalo timore to gigo duto te mago timore ka janyuol nyaki bed osiep japuonj. Mokwongo janyuol nyaki her skul ma nyathi odhiye. Mar ariyo nyaki her jopuonje man kanyo. Mar adek nyaki iher class teacher mar nyathini, ubed kode osiep, ugo kode mbaka. Gima nyalo bedo noto marach moneno ka nyathino timo marach in discipline areas, onyalo nyisi ni nyathini kato bere kato ok obere. But aparo ni mane ma kwatimo kamano nikech an mane gima believe ni manyalo miyo nyathi prosper kendo gima nyalo kwayo jonyuolwa kawatieko ni kapo ni nyathi oduoge skul, oduoge ot, kik ichak discuss nyathi gi japuonj. Ni japuonj ng'acha naneno ko orwakre maber, japuonj ng'ani to kane ka timo maber, japuonj ng'ani kane mane if nitie gima irwaki kuom nyathi nyathino ok odhi somo ka japuonj obiro kata class to neno mana en tayari subject wacho ni tieka dakika neno mondo odhi. Koro aparo ni mano e gima nyalo wacho. To mogik agone sirikal erokamano kuom gik manya gitimo kendo ang'eyo ni as time goes gigi biro loke nikech nyithindo wuon pok olalamika, jonyuol ema lalamika. Erokamano nya Joyce. Erokamano nya Willis Odembe. Maxwell Magawi wach ni mogik ka watieko. Erokamano. Gima nyalo wacho mogik en ngima dhano en ngima mar lokruok. Every single day we transition to new realities. Transitions are good, but an gima neno ga ni kapo ni gimoro tiyo. If something is working, don't interfere with it. Gima nyaka openjre kani what was so radically wrong with 844 that we had to transition to a whole new system that we had not properly researched. Taparo ni mane gima onego bed ni sirikal penjore sani. Was it necessary to condemn an entire generation to this mess makoro wantiere sani ni? And do we still have a chance